Ruto. Wayie gi jahe ni mano paro morem kendo gima kamano onge. Osewache gi jotelo mang'eny. Bati ng'ama loko sirikal e piny Afrika ka ok wach ne sirikal na biro loki kendo nene kubiro cha. Ing'eni nitie mbaka moko makata kiwacho yawo ni koro piny Kenya ka go bila gi jolweny ma wantiere gi ni ng'ato wuotho koya chika Thika Road kacha kendo wuotho kobiro monyisi ni Kenya biro State House abiro loki. But wadhi sikul jo Kenya nigo buongo mano to ket kando. Koro gini chalo kama mae tuk ng'anyo ma tugo matugore ma sirikal tugo, jo opposition tugo, civil society tugo, rawere bende tugo. Koro ji nie pap mar tugo tuk ng'anyo. En chiro ji loko te. Koro nitie kaka sirikal bende loko chien kacha waneno ka sirikal odonjo tuk ng'anyo ma gi ng'anyo molojo ng'anyo. Kineno ka jok moko ma wigi ojanyo jany donje apiko kendo gi ludhe moteno bath obila oteno gi obila ma yawo yo to gibiro nyaka sama owuoyeni bende nitie ng'ata achiel manyocho mak kata mana rawera moro manyocha nigi rungu ka goji e boma momak dhoge ni en ng'ama noore. Ne waneno mana ka gavana ma Nairobi Sakaja owuok oko kotamore ni oken mabe ng'ama nopenje ni en ne onge ikone jakuodho yie dhawo notimore dalane VOJ do wacho ni piny pod okinyi notimore dalane koro nyako oluok dala. Koro tuk ng'anyo ni ipenjo maber to jomage manyo tuge josiasa nyo tuge ema nyo mineno Kalonzo konyiedhore owuok oko gi lange okinyi saa achiel enoko Kalonzo mangoro maka ne ichamo muma ka sama ne jakom chamo muma uru pakata no onge olale bel olal miru mapok none sami chame muma ma jakom chame muma kaka the people's president ma no nego biye ka en tuon. Koro mato no oyudo mbeo oyudi thuolo mar bire ni tuge siasa na kendo manyo tuge siasa rigi ji nyo tuge siasa ineno bang ndalo achiel konyiedhore e TV kendo en bende oseyo sirikal ni gini ne sirikal nitie. Ng'at mar adek manyo tugo siasa gini nyo sirikal owuon. Sirikal mana kaka Ken Koni sirikal nigi intelligence kendo nyo ging'eyo kama gini dhi tugore gikie maka dine gi fweny bati mana kaka ngeni kore chuno wadwa chune die no mana kaka je ikone ni sani ka sirikal duong'eyo gimi wache WhatsApp gi ng'ama ni wuoyo go de simbika ma gifwenyo ni gini pek marero monade ke jok manyo organize nanyo gi ng'eyo ma gifwenyo ni di moro samoro isemanye jomoko oikore gi gik moko ng'ama bi State House ok dhi ka wuotho gi tiende ka dhi golo sirikal no biro go pato gi lwete nono ka gifwenyo gima chalo kamano kata ni ng'ato kano gik moko e ot moro kamoro magina moko but iyo mi man kata ina e winindo tigemi chon kendo sama chon koro ma to tugo mak mana ni gima liti moloyo ni tugo gi ngima jopiny tugo ni nitiere jopiny ma kawaida ma thoth gi wuok Mount Kenya ma gin to gini odhi odonje chunygi giparo ni nyalo golo William koro gini ema nyo githo e street gi ndalo mane neno jakom kata jo Azimio no bago ng'anyo matut mane koni William must gocha nitiere japiny ma kawaida masa moro moko iwinjo ka go simu ni dongwa kawe dongwa gole obi kosino ko omoki komno machalo na ude mofwambo ude mung'e gini bude no konyalo koro ordinary person ma kawaida ma wuok Mount Kenya manyo wuok Kiambu manyo wuok Thika ne paro ni gino nyalore emomiyo moko kuom gi nyo biro koro gin to gibiro ka gitaro ka gitang'o ne police kama ema koro no obila kuoyie magina